Kamoro mora maintie jara mar Oloo TV harwaki heyo makende ma indie nitie mar Kuku mar Wach kod anje Oloo Mbaka achiel sani ire weche morango gin weche mag mibadhi koni kod kocha mogo touch migepe mopogore harwaki studio Chris. Kama Jeff. Harwaki kendo achako mana achiel kod weche mag mibadhi. Wasebiro kwelo stie wach niri e odiochieng. Wach ni to iparo nade. Wach ni ma jo Kenya bro bet ka wuoye kinde ka kinde iga ka iga en mibadhi jatelo kabiro manyien en mibadhi kosamo matimako. Jeff, erokamano. Aparo ni ng'eyo no Kenya kamantie sani mibadhi en gima madak. Kikwelo tiyot mondo ibed telo. Ama ratiro ka telo no Kenya donje. Kichido ka telo jomoro telo gi mibadhi. Mibadhi ok nyal goyo ka onge political goodwill. Ken mibadhi ma Kenya. President nyaka chung motegno. President donge miji tich. Kin cabinet minister. Yes. Donge mi no meeting. He serve at behest. Kin PS he serve at behest my president. Ki kwelo to president of the office. Okay the dala. Kata ka di court anyo no in anyalo goli tich makadikti kod gi court. Court no lielo but anyalo goli Jeff tiji rach. Okay, team of bear. Dala. Yes. Kich in itiona. To kit ka mi pesa ni team of project. To kiduoko na majibu ni pesa no tiyo. To podi bedi office. Podi kodi function. Podi somo speech mbele na. Niso no mibadhi okinyal rumo. Kichido ka mibadhi emiyo county government okaw kiu. Yeah. No team ni Nairobi. Wana ni. Obiwa chama. Koro kichamo ne ken manyuolau ober. Koro kiyo ng'ato chame machalo orach. Manyiso ni sani kori range mana ni tonga machame ni bende en ng'ama wuok e dhoodwa manyalo konyowa. En owadwa, ka en owadu to ok ine ka. Ok irango kocha. To ka en ng'ama chielo tigo ni mondo Kuku. En kech ok iwinj arufne. Sueno ok chigni kodi. Koro mane mo ketho Kenya Jeff. Kech koro kasani kamora mora. School kamwa nyithi some. Ng'eno school education enego bed chakruok mar goyo mibadhi. To chako kasa chiel Jeff. Japuonj mapuonjo nyathini school mondo bed promoted nyaka chiw pesa ko bed promoted. Ido ng'ato bedo head teacher ng'ama konego bedo head teacher, ng'ama no bedo head teacher ok nyal bedo head teacher nikech ok nyal golo mibadhi. Max mimi nyathi. Nitie mibadhi. Ainya colleges en nyaka high school. Onge japuonj koro noni maber nikech janyuol nyalo kelo ang'o. Ka janyuol ni miye gimoro tenge to imi max maber. Koro ibi mi attention mopogre. Japuonj ka onge class to chule msara. Oriembo pikipiki oko ka. To samone go beno bede class. Koro mego duto gi mibadhi. Daktari mono kidhi kata Russia kata kidhi district ka. Daktari Robert ondike no tiyo kanyo. To kidhi to onge kanyo ni clinic ne. To ondike permanent pensionable. Go sirkal. En daka matini mutiyo ka. Kamone go bedi michule onge obi round ka emotimo round gotimo korikni odhi kamoro. En bo yaw kare. Koro ngino giduto gi mibadhi. Koro mibadhi go touch. Samoro kata kidhi nyiewo yien tiwinjo ka gindiko ni kumi dhi nyiewo yien. Tinyisi ni dhi od yath machala kama. Yath donji ka thieth. To wuok lori mokele. Itere kuma ng'ani oyawo. Kabi dware. Koro gigi duto. Koro Kenya piny ema nyaka wachno wadwarango. To kech samigo kura nyakingen ng'amigo kura ngochel nadi. Kuchini eminyalo kongimani. To kura kwasechopo nwan ukabila. Wano either nepotism, clanism, tribalism, ism go. Yeah. So donje buchopo miyo go mibadhi tek. Jeff kata mana county government ma ntie kaluok kata mana kuonde gi tek. Yes. Okinyal tiye kokinye mibadhi. Ka okinje mibadhi to okinyal tiye. Omiyo wacho ni joma tiyo gi te gin joma nyaki accept mibadhi mondo rang chien gi kitimo gi marach. Sami keto ng'uti oko gini crash gini kuber to budho ni kanyo tin. Koro japiny
ema omiyo fertilizer mibadhi gino omiyo mibadhi dongre kikawuono kacho Jeff gino timre kama waluwe to wacho oyo korigori kodwa kata na wuon tiku kimaso majima ko feel na gora kodgi kiwacho oyo gini rach kama to koro ni gori kodwa koro gi mobilize jogi moko iluongo na attack dog gi koro mondo gore kodi to jok ma gi mobilize mondo gore kodi gi mi sting ya bicha gimi na nginjo gimi nginjo matin ka ngin guok semi chiemo timi chogo to feel ni here ti niso chamo ringo ti wito ne chogo that's how life is koro ikawa ja boda timi sting ya beach tikawa pesa yath mar hostel ti dhi nyiogo flat Nairobi to enti mie simi ya beach to paki kidonyi bura to nyoni kong tai mia beach to odli mtoki the whole day according to the rally to odok ot oriti to kiny kaja wade tuo kata kutuo to kode subtrato to jako chako goyo jodala gino kono ne warambe ko timra una to ngamoro mo mi oket thieth cha also mi mia beach ai so yanyo ne ngato so where are we going? So my one Jeff, because kapo kwa rango kama hinyowa. Yes. Wangeni yes, kaya magini dia wagok mugik. To kada ken Jeff to wakwere kits gigi Jeff giga ba way of Oloo Mbaka. Kits ani yudo ka Kenya samuan tieni. Budget maringo sani. Ntie 658 billion. Ma Kenya chulo go servicing go debt gope mana wakao wakao ni kechonge gi mwana gope ni kawe to bedo invested wrongly okay ronyi fuke ngato digen kikawo gowi wonde ni kawo gowi mangen kama eurobond minyeno keto giti kawo tiketi ndara ne iketi ndara mane kikawo ndara no tiketo konde majama ute mo kama joma dongo magere ute to kiketo gini ndara madhi od thieth iketo ndara nyala madhi kama iware rech iketo gini ndara kama agriculture kama itiwe agriculture iketo gini igine irrigation kama jinyalo yude mapurgo iketo gini somo iketo gini thieth obro konyo economy to gima lich ni kawo pesa ni to dhi ofuko jomoko to koro yadhcha onge stall to uchulo suru ngado kacha to Chris kare ang'eyo ni gowi to piny moro amora nyalo olo gowi ok en gima rach nitie gowi maber kod gowi marach to sama wa ole ni Chris gima dware mondo morange sama ole ni kare polo yudo capacity kanye mar kwalo omenda nikech kiwinjo kata sani omenda miwuoye gin gik maran to billions ok en kata million a billion shillings en gima ka ng'ato winjo to 999 million me kalo mano kokichope 1 billion to pesa mowuoye they running to 10 billion 11 billion kare ang'oma wamanyo ne pesa moko ka pesa nitie ka in ng'ato nyalo lalo go lala sani winjo kan in the social media to ng'ato wacho ni we ang'i account na samoro en wa yeso se choro na gimoro yani inyalo yudo pesa ni ikiani pesa no akanya Jeff wasobedo oganda ma corruption or mibadhi a way of life kids sama pesa sama wueko ni am kadhi golo kata pesa kapo na dhi golo pesa i benki mocho milioni achiel bank kubina gol nyaka bed go reason nyaka justify gima doro milioni achiel kadwa gole cash ka ng'ato oro na pesa oko kata $1 moko nyaka dhi ba just a feel for bucket contract mo pesa no biro ka ng'ato nyalo golo milioni mang'eny go maonge check balance go ma ana ni mia an ja Kenya ma piny tido ka gini mi chunyi buto nikech bank ni ng'ama notimo gini be nyaka bed sacked ng'ama ne pesa ni en conspiracy kada ka bank ni loro to loro mono bank moko ne one gini ok en gima kare nitie chik central bank no regulation maken milioni achiel kidhi golo ok nyal dhi golo milioni achiel makiwacho maler nitade time nade to wuok kanye kedo kodonyo ni pesa donyo ni account mang'eny nyaka ibed go nyaka luongi ka tiyo ni kawuono bichula nyaka they ter invoice nyaka ter the contract to the bank pesa ne kama ili mnatiyo justify payment to jemo hogito to gini ne ko bedo procured
gini ne koland to gin nochulgi ga Chris wakaw yo matin ka to duoge thuolo mar ariyo kodhi mana nyime kod wach machalo kawano kwado rango ni tadieri bengi ma pesa gi donje ma jipo apa ni pesa donje gi to gin beno ne wachak rango gi Chris wawe mana rango joko ma oyudo pesa ma indien kuku mar wach Kamoro moro ma intie jara malolo tivo chako duoge thuolo mar ariyo ma indie nchero mar kuku mar wach kod anje Oloo Mbaka wantiere kod Chris Owala ka warango weche go komang mibadhi achaka rwaki Chris kan wadhi yuto ma wacho ni omenda ka donjo kata ka wuok e account e bengi to nyaka rang ni to donjo nango tango mi chopo to ngama uchopo ne ni otimo ji wacho kaka mama chaneno wacho ni en onge gima ne odhi ondiko kata onge kwayo mano oro mondo mi omiye tenda omenda odonjo e account ne madhi $1,600,000 gi wiye ipani de bengi to ni kanya sama omenda ni donjo to giluonge magi penye ni oyo to pesa modonjo ni wuok kanya mane gima temo wacho ka bank protect ntie giluongo no physical discipline bank onego bed no engage yo makare ntie bank bero licenses ko bero licenses ntie gima nyako tim digin sa bank okobe ko follow sheria to mane nyalo ketho economy ma Kenya yes kod miyo ka pesa donjo mang'eny maonge kama yud ng'en ntie giluongo no mano ng'isi ni bank itiyo go iyo iluongo no the luoko pesa maricho money laundering ng'en ka bank nyalo yie no pesa donji account pesa ma kamano maonge yo makare sen bengi ni ok en bengi man ma jo Kenya motigo en bengi marach nikech kata in en bengi ma promote mibadhi koro nyalo nego economy ma Kenya kich ka pesa moko okelo in balance economic imbalance ka pesa moko ng'eny to moko ng'eny gi pesa ngi to mano gima obro hat go economy gima temo wacho bengi wagi no be gibedo licenses and central bank emal regulate gi ka central bank osegolo sheria to gitamre follow ngiso no kok jo bank take responsibility bank nyaka responsibility ndo wacho no en pesa no donjo nade to ngama no approve ka ngama ne approve no riambo to ngana nyaka tedi nyaka we teach buteri jela gino mi no podho pesa na chala ma ok gipenj ke Jeff ka wuono kata umologo yiwak no gikia NAPS PS the accounting officer budget ni in budget holder iliyo budget holder cha in mingen pesa ni wango kama modon kama in mi account imirango pesa no ma hagi mo to marach ok kel do wacho na kia sami kiengo ni you are not fit to be there kiki ato nyiso kata ne kare madonjo mitiyo kama ber bi konego beni koro en ngama konego bedi position no koro mi wacho ni jogi duto nonge gima ne timare ne gi choro pesa ni kacha mondo giduogi loye gikawe to gima lit ni Jeff no pesa ni okete ni jimo ko kabila chiel
kori wacho to not ne gichako nade ken en ohala ohala kitimo ga cross ohala de ne ngane mne timala kata kidhi mar bando en kamano ngato jeno ngamo bero so top no ering ok nyalo chulo ngato to supply gunia 200 kadhi mbele mikiano udumane bando ne golo kanye procurement no tim kanye ni stone kanye no sign contact gonga kichoken gima ndiwachi no overnight ok en gima timore dik ok en gima timore to pesa to donja samane gigi bedo delivered yes ngama no sign gi kise mitim delivery nyaka delivery note nyaka bed sign which ngane mo receive gi and this is what I delivered in samani golo bando ni golo gi puodho mane yes ni golo gi farm is factory mane to jo yeng mano ka beneficiary ne gin ngagiri kisama igolo sama idhi supply bando iwacho ni bando ni okwongo budget ne ntie budget pesa ne kiti budget mario pesa ni no budget bedo if miss budget Jeff bedo coded every item no code number koro ngama no feed code number ni iyeka yes head of treasury ne nyaka be approve gigi duto ntie emiyo jogo en cartel koro time en pesa miketo nitie gima waluongo budget no padding nyiso ni keto pesa kamoro pesa midwaro tiyogo tiketo budget mang'eny ting'in gini imidwaro keto sipi moro midwaro mondo kawe in a way makawo pesa in a legal way iketo illegal way meaning legal yes kikiso kete budget bobe approve mano illegal yes koro idwacho ni Jeff supply ma banjo supply ma to iduogo duto tikawo kocha kawe ting'en koro budget ken kalam masling 15 tiketo kalam bedo supplied asling 100 dong ni jo kata wela nyiewa 100 yes mane koro mane real padding en tawel mane ma nyiewa 100 mane real padding budget nikech koro give you no amount in was approved in the budget so kagitimo makosa by tiyo kode nikech no puodhe koro mane mi samirang jo od bura samarango budget onogo diga matut bura ngato budget ni mokwongo bende o promote accountability budget ni bende ngulungu value for money budget ni be is it transparent to kagi gonge mani lungu na bad budget to fis Wabukala ni rito chalo na de EACC na ndalo mane Patrick Lumumba donjo kanyo kana omo no gore gi cartels madongo ni neno gima no timni Wabukala neno ka obito ko pokenjo ka ICM ma nyiso ni Wabukala tiyo koso Wabukala osebedo compromise Wabukala is a bishop jadolo koro lemo onyalo kata wacho no nguono ne lemo kamentino lemo miracle timre una miracle timre lemo kiel go corruption Sibna moro no wacho ni chiemo obro chiwo to Wabukala luongo ji ni nguono ne jomi badite Wabukala no biro chamo msara Wabukala no miss of landing Wabukala no kill my political reason mondo jubilio irukura western period ngi ma Wabukala no biro timi corruption kuro en sani olenga onge report moro mosego ano gol report mane ngin Jeff kilal ipenyo ndara ngika midhi to kikia kamidhi to bikuru chalreni kamintie na mintie kuro mane state ma Wabukala ntie en bishop be kuro continue lemo pile na Kenya dipo Kenya sayo na eno mondo gimo ko lokre to gima lokre to ngi Jeff sirkal nyalo tami chung ka sirkal do fatu mibadhe sirkal nyalo teri ko maki teri ka sirkal okudwa ni chung bedra telo di ngaman gi badhe ok nyal chung sirkal ka yie joman go mibadhi bed officers kata county government gi mibadhi oroko gi miyo development malongo ok nyal timore to jo piny bende kecho heo koro handout go ema gilamo to koro gima jang jo piny time makoro dhiro gino Jeff imechono you cannot have your cake and eat it nyaki ngente edwara ngo ngimana idwa ni no miga mana handout pile kudwa ni bende chieng moro nyithindi kichiew to ngima maber to ngima ber ko ai corruption ngima ber ko ai handout ngima ber ka serikali otiyo gi pesa maber bedo haki mari Kenya article chapter 4 ma katiba wa in the most progressive constitution
kirango one go bills of right. Health is supposed to be ratichi. Clean environment is supposed to be ratichi. Right to life. Food. Serikali ngo beno kwenye tokich as a Kenya. Yes. Jeff gigiduto onge. Education. That's a right. For the first time, one good education as compulsory and as a right. It's free and compulsory. Meaning, when you walk into school and you walk back. So, government can me at once, me progressively. And go check what you know, okay, from ECD to class 1 or class 3, or school to work my cultural pesa. Yeah. To Jeff today, Ginok Timre. Jeff today, kidi the malaria. What you want universal health care. Onge. Kata na country ma practice universal health care. Kata mana mon mine macho mine konyore chudo. Onde chul mondo we register mondo nyuol nyaki chul nyaki register go NHIF. Wrong. Yeah. That's true. Awinji. Kidwa the hostel mondo thiedhi. To nyaki nyiew book kata kadi. To kadi no is a barrier. Ngamanyo ni ndo kech, nkech nyongere mafuta. Tiketo no nyiew kadi pradek. To kata mano chame mano chamo onge go. Bebe podi luongo mano ratiro. Koro ratiro gi pok actualize gi. To jo Kenya bende so again poverty trap makoro gimana mromo wach to kada kidhi bura kama jintie to kidano ngado ne wangi dwa ni but ini na tokji ngama okoda bedo mbele poverty oroko dende makoro wiek ti koro kata bura kodhi to Kenya tingo bade bo wach gimoro kata kutingo to ai gima koro so hinyo Jeff julemo gilemo no jemi badhi odiochieng' gotieno ke jo badhi gi bende dhi churches gi gero gi kanisa koro en ohala security mondo girgine mabecho nikech gin makelo pesa. Wachni mogik iparo ni Nurdin Haji DPP wan go manyien kata jamen wach maduong' iparo ni fight machako niri ka oyudo support adieri true support kata goodwill mar president onyalo dhi kode nyime maber koso wachni odhi chake matek to odhi chako lalibi. Haji bwana tiyo ka president ochung' kode. To ka president to kochung' kode to kobetiyo. Ke jomoloro rais emani mibadhi. Ko rais nyaka make a decision. Odwa we legacy koso odwa dhi nyime gi mibadhi. Legacy machal nade. Ke sirkal mar Uhuru nyinge moro en mibadhi. So kodwa loke to nyaka support Haji mondo ko retire to bed gi legacy. Mobendo nyalo wacho jo Kenya na agolo uka taketo uka. To koko timo mano. To Haji okubitimo gimana mora. Haji na bibi keto blackmail. Ibro nyana Haji no keno ka land moro kure. Haji no timo machakdoke parliament. Ba Haji no obedo samo. Bodo dala. Kana no timne plo. So gigi. Ka rais okuchung kodi. We bad in a political goodwill. Rais ngama the top nyaka decide what ba the kama. And that ko ukuro monda luok Kenya monda bende chiemo ka bet kamoro to jopara na timo kiparo the Thomas Sankara no konyo jo Upper Volta to no tho at the age of 35 because no nege gi joma ne kodwa gik manotimo mabecho to no nege gi joma oko jo pinye koro gigi duto dwaro political goodwill kamano. Kanyo ne rochope gi komar Kuku mar wacho odiochieng' kawuono gima duong' moloyo en ni mwandu go komalala ng'ene gin mwandu mag oganda machulo osuru onego beni jo Kenya bedo jok mochung' motegno kendo kedo okang' mager kod weche mag mibadhi ochakore kod in kod an omiyo kik iriti ni nyaka chake mana kod sirikal mamalo kata sirikal mar gwenge kawuok e Oloo TV ana Oloo Mbaka Chris Owala kamano kuom odiochieng' kawuono nyaka chakore kendo uritu masani.